Oimore nyakwaro mogiro kamano kuom kete e Ramogi TV en saa achiel mar odhiambo. Intiere kama kare mar yudo weche manyien mago mosebedo kwaliwo ni odiochieng' duto motimore pacho kaendi to kod mago motimore pinje maoko wan kod mathoth. Kata kamano magi weche maomiyo pek. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Ogai mar Doho Martha Koome en achiel kuom jotelo mowuok oko ka jiwo ni omenda mag basari duto nywandi e agulu achiel ne keto somo nono maonge chudo. Obila osingo mich ne ng'ata mabiro fulo kama Collins Jumaisi nitie bang' kanyo ringo kowuok e sel mag Gigiri kama ne ogeng'ne kaitude gi nek mar oganda Kwari. Digi medo wako kich otin an kura sechame diriyo to kanene aonge kode oiri bari kuro kanyo ni to itimo nang'o. Dongo ma yudo pes Inua Jamii ywak ni pesa no gikaw kuonde maboyo matamogi chopoe. Nyakoro mo kaka pile intiere thuolo ma tudri kodwa mondo mimiwa pache na mararia dek auchiel nono yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mar en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en Ogai mar Doho Martha Koome koro riwore kod jo Kenya madwaro ni mondo omenda mag basari migolo kod jotelo mopogore koting'o jood bura choki kendo keti agulu achiel mar siro somo kendo ni somo bedo manono e pacho ka. Komo koni lai ma piny owacho tiyogo sani e siro jopuonjre mag mbalariany nyalo kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochan manyaka sani yudore kidieny midendo ni band mamiyo jonyuolgi bedo kod ting' mapek. Ogai mar Doho owacho magi kinde ma jaleg kweth manokedo bura malo Millie Odhiambo e twak mare gi Ramogi TV koni gidhi bedo gi twak mana ni omenda mag basari ochoki kendo kete agula achiel ne siro somo manono ma pachoka. George Bati mioler. Kaka odiochieng' medo wilore gotieno kendo jopuonjre osechako donjo e kuonde tiegruok mag mbalariany manoluonggie. Paro medo wuok e wilaya manyien ma sirikal tiyo godo e chiwo sir mag omenda ne jopuonjre madonjo e mbalariany. Ogai mar Doho Martha Koome owuok ka jiwo sirikal mondo nono matut laino ka okoni ka oti kode kaka en gie sani to dhi kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochando ma ema owinjo bed ni yudo sir mamalo kowuok kuom sirikal kaluwore ni thothgi osenyiso ng'ur ni oketgi kidienje kata band madhi miyo jonyuolgi ting' mapek. Child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the child of a well-to-do family has been put in band 1. Ka imedo manyo kenge mag neno ni somo bedo mayot ne jopuonjre mathurka. Ogai mar Doho Martha Koome manoywore romo mar duol mar kanisa NCCK koro dwaro mondo nywand omenda duto mag basari ma igolo kod jotelo moyier kod bede migepe mag sirikal kendo ketgi agula achiel moket ne siro somo. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? E twak mare kodwa e Ramogi TV, jaleg kweth manoke od bura mamalo kendo jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koni kata bedo ni moko kuom jood bura nyalo kwedo parono. Yo makende mar konyo jopiny en choko omenda duto mag basari agula achiel ne siro somo manono. Ineno ka mbunge CDF golo basari. Jo MCA golo basari. Governor golo basari. Presidential nitiere presidential basari bene kanyo. Private entities be golo basari. Women rep be golo basari. Bingeni pesa ni de choke te. Tikete education. Bingeni education beda free. But nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso ma e chik mondo ma otim. Ne wasewacho ni wadwaro ni mondo time e chik manyosa manywa romo gi education. Yes. No wacho ni wadwaro ni mondo kaw gigi te. Ang'e ni nitie wabunge mok be dwaro mano. Nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka mi ting'ori malo. But kwadwa konyo jopiny mar adieri to wachok pesa gi kanyakla to keto bed free education. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua okone sirikal nyaka many yo machielo mar siro jopuonjre ka oluwo ni masani nyisa kwede
kendo dhi ng'ang'o kor jonyuol. This model, if implemented without meaningful public participation, is not only unconstitutional but also discriminatory. It exacerbates the socio-economic inequalities that already plague our nation, denying countless young Kenyans the opportunity to better their lives through education. Ka paro medore kendo kwano medo gore e wi yore mag reso jopiny e wi pek mag somo, penjo en ni to bende jood bura kod jotelo mamoko moyier biro yie mondo gol basari e lwetgi. Wuotho chakore kendo wamanyo duoko. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati. Mano report ma bende jonyuol osebedo kaluwo ahinya to ne weche mag chalo nyithindo e kuonde mag tiegruok mag mbalariany. Ka wadhi nyime, kweth japiko mawuok South Kaboch e kar chieng' bura mandhiwa e bwo riwruok margi mong'ere kaka NASA CBO wuok oko mar konyo e ting'o malo rang'iny mar somo e gwengego kaluwore gi chenro mag dhigo nyime mar chulo school fees ne jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma ochan. Riwruogno ne jobodaboda ochako higa mag 2011 kendo achiel kuom chenro mag dongruok ma gitimo en jiwo sombo jopuonjre ma somo e skunde mag sekondari, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Joapikogo osebedo ka solo omenda gin giwegi e riwruok margino ka bende chenro mag arambe bende giloso mar bugo chenro ma gin go mar chulo school fees ne jopuonjre ma ok nyal yudo kaka somo e yo mayot. Nitiere nyithindo moko ma ok onyalo. Koro ne wabiro in terms mag boda mondo wariwre wayud yo mwanyalo konyo godo nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. Higa mokalo ne wagoyo arambe kendo ne watero nyithindo 100 e skul. Gisane ne wago arambe ne nyithindo 160. Nyithindo gisomo e secondary, wantie nyaka gi jo college, nyaka gi jo university bende wantiere godo. Rubni osebedo ka neno ka dang' okonywa kabisa nikech allocations mag county bursary gi national bursary ma en constituency weyo nyithindo moko oko. Kaeto nitie sama politicians josiasa donjore kori penjo ni ng'ani be ne en kodwa. Koro nyithindo gi kodong' oko to challenge bedo. Sama nyathi ma nyako bedo oko iriembe to duogo ema joma chuo yude. The entire government, especially joma chalo kaka jo county nyaka warriors magwa o chip in mondo wakony nyithindo manidi. Kalore gi support magimiyowa financially, an gadier ni somo marwa dhi mbele maber kendo wabiro tiyo matek mondo wamorgi. Ka pod nitiere weche mag somo, riwruog jopuonj mar NAT kadhadna mchumbi koro kwayo jonyuol mondo ikre mar bedo kod nyithindo e mier kaluwore gi ng'anyo ma gichano bago chakre chieng' wuok tich ma bende skunde igeno ni biro yaw. Kane giloso Mombasa, riwruogno otelne kod jagoro mar Kilindini Mombasa Dan Allo koni en midhiero ni kata bang' piny owacho keto koke moko kuom winjruok ma ende giketo onge kata achiel moseketie tim gino momiyo koro gichano ng'anyo. Moko mgur ma gin go en piny owacho rem chulo gi osara kaka giwinjore kendo rem ndiko jopuonje tich ka achiel kod rem chalo omenda mag thieth e kind weche mamoko. Bomo chakre tek proga auchiel okinyi momiyo wakwayo jonyuol te oket nyithindgi dala, nyithindo te bendo kel kwe mondo sirikal oti matek mesa manyo gikelo mondo kik giketh time nikech wamiyo gi question auchiel. Na achiel owacho ni mondo omi jopuonj nyongezo mar salary ma chakre katiba 2021-2026. Pia wachako jopuonj 46,000 mancho ne tiyo tich ma kibarua omigi tich mar kudumu. Bado tuko tayari, lakini yale ambayo tunataka tuongelee ni kwamba wakamilishe, kwa sababu sisi tulishamaliza. Ukishaongea ushaweka kwa karatasi, basi unangoja kujibiwa pia kwamba kuwekewa tiki. Hata mwanafunzi anapofanya mtihani akijibu, sasa ungojea yale majibu. Mimi nasema ya kwamba muda ambao umebaki ni kidogo, lakini mazungumzo hata dakika moja inaweza kufanyika na yakamaliza kila kitu. Kwa hivyo huo muda uliobaki ni kidogo, lakini wakiutumia vizuri serikali wanaweza kufanya mgomo usiendelee. Lakini wakikosa, si tuko tayari hata leo. Suluhisho la kudumu katika masuala haya ya migomo ni makubaliano yanapowekwa yaweze kutimizwa kwa wakati unaofaa. Kadhi nyimeni jatend migao mar somo Julius Migos owacho ni dwaro mosechwal kod jopuonje gin magadier makmane piny owacho onge kod nyalo moromo gi sani.
kolose kaunti ma Mombasa. Migosi olero ni obiro neno ni migawo mare obedo e twak e riwruoge jopuonje mar chungo ng'anyo mochan chak tarik 26 dweni. Ng'anyo ma kama owacho ni nyalo rocho chenro mag skul kendo hinyo jopuonjre kalore ni ma tam mar adek matimore tok romo manyoro mar riwruog jopuonj primar kod NAT kaachiel kod mar sekondar Kuppet manyoro mochopo e winjruok kod duol mochung' ne ndiko jopuonj tich TSC. As we speak today, the NAT leadership is meeting with the leadership of TSC to discuss on the issue of the strike, because the issues that the teachers have raised are legitimate issues. These relate to the CBA that was signed and for which this is the last portion of it. It also relates to the question of their teachers being promoted. These are legitimate issues that we are all facing, but the government is also facing legitimate challenges, as I said, of resources, and what we have agreed as a team, because we are working in the best interests of the learner, will sit down, and that discussion that is taking place is to ensure that the strike is averted, because this is third term and a solution is gotten to those issues, and I'm positive. Kadhi nyimeni apedha ewi achich mitudo kod nek mar kware Collins Jumaisi kod achije moko magin jopiny Eritrea manopusore kuok sendo bila magigiri odonjo odiochieng' mar ariyo. Apisas mag okwach kich osingo mich mar omenda ni ng'ama biro golo maling'ling e konyo obila en dhi e kendo. Apedha bende ne otime od komanda mar obila Jackson Sang, to kata kamano onge gima ne oyudi mar tudo pondo mar achijego. Opingo mane ogolo lwet Jumaisi bende osekaw kendo timone nonro mar fwenyo ng'ama dibed ni ne ogonye thuolo. Magitimore ko obila abich okete sendo obila magigiri ne orik otelo ne arita e tesendno odiochieng' manyocha. Achijego ne oringo ka bende wegi thuolo gi rambun maromo Sh200,000 moro kamoro. Jang'ad bura Martha Nazushi oyango ni jogo matimo nonro ne orem chiwo neno moromo jiwo doho mondo kaw okang' mar geng'o ne obilago. Molet Achieng, Zachary Nyabuto, and Gerard Mo. Nyakwaro magajang winjo kanyo ni konya pisas magobila ng'eyo kuma Collins Jumaisi nitiere tibiro mi kanyo omenda koro jiw manyo Jumaisi. Komachielo jawache lo piny owacho Isaac Mwaura dok ne jatend piny William Ruto kaluwore gi weche mosebedo kiwacho ni ewi chenro mosebedo ka oyango kata yawe pachoka. Kolo setwak mare moro wacho ni en ting' mar piny owacho mani tich one ni chenro duto mag piny owacho mokalo otieki e yo makare. Moro bende lero ni chenro gi duto gin mana mag chwalo dongruok e pachoka kendo mag bero ngima oganda jo Kenya. Tukumbuke kwamba serikali inaendelea zaidi ya awamu awayo yoyote ama muhula awao wote, kumaanisha kwamba iwe ilifanyika lazima miradi hiyo iweze kumalizika, na ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti, lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni piny owacho onge kod omenda moromo mar kedo kod lokruok chal mar kor lwasi e pachoka. Magitimore ka riwruok pinje Afrika dwaro maromo $5.4 mar konyo siro kedo kod midhiero mag lokruok mag chal mar kor lwasi. Magawachore kinde romo mane oyore kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manokoni Afrika nyalo yudo fungruok kaponi omiye lemo mar jakom kuku mar tend riwruog Afrika AUC. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo manokelo kanyakla pinje kod jokanyo mar bedo kod lalruok mageto yudo duoko mag chal mar kor lwasi. Ka ema jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni piny Kenya sani onge kod omenda moromo manyalo konyo kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. I must submit that the impacts of these efforts are yet to be fully realized due to limited climate financial flows emanating from inadequate technical capacity to develop bankable proposals amid a complex and rigorous climate finance access requirements and procedures. E kinde romo mag riwruok mag pinje mag Afrika madwaro ni mondo pinje monyalo
ochwal dola maromo trilion 5.4 mondo sir godo pinje malokruok mag chal kor lwasi osebedo ka inyo. Experts and various studies have indicated that as climate impacts continues to expand and from droughts, floods, wildfires, heat waves, and many other types of impacts, the amount of funds flowing for developing countries continues to diminish. The expectation is the impacts of climate change and sustainable development goals require the tune of $5.4 trillion. Jatend migao mar alwora kod bunge Aden Bare Duale oyango thuolo ma Kenya nitiere kendo medo ni Kenya oula kanyakla kod oro ne oweyo kod midhiero malach kendo nyaka ng'i wang' mamuol. Coming home, the recent floods in Kenya resulted in over 300 deaths, displaced more than 400,000 people, destroyed thousands of homes, and damaged our very critical national infrastructure, including roads and bridges. The destruction of livestock and farmland further exhibits. Jachung' e laro kom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC, Raila Odinga, to okone pinje mag Afrika nyaka bi kanyakla e kinde sundo dwaro mag yudo sir makedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Odinga osingo neno ni pinje mag Afrika one wang' mamuol kopo ni oyudo lemono. I think it's because, I'm a candidate for the AU chairmanship. Africa as a continent still has challenges with access to some of the climate finance sources, such as the Green Climate Fund, Global Environment Facility, Least Developing Countries Fund, Adaptation Fund, Climate Investment Funds, as well as the bilateral and multilateral development partners, which are all well-established avenues for accessing climate finance. Riwruok mag pinje koro ikundo mondo chwal pesa mag sir ma winjo beni biro konyo e kedo kod chal mar lokruok chal kor lwasi. Omenda manyalo romo taragana 5.4 omenda Amerika mondo mi okony e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nya koromo gi tok report mar Walter Nyambaga no bedo kwa yweyo mokwongo kata kamano kapok kwa yweyo ni tiere jogo mane na achiel kachiel kokalo e Facebook page mar Ramogi TV. Ero kamano Chacha Eke kuom kete Ramogi TV wachone nayo makare. Wacho kanyo ni gineno kuke gwenge mag Game Rai sub location ma North Nyakach Ward Nyakach sub county. Ero kamano kuom kete Ramogi TV. Opija Jachuma wacho ni mar Nyamasera Kisumu no maler kendo makare ka ntiere Nyamasera Kisumu kod min ode Mama Brighton Ogendo Buda Aseko Ker kod jochuma duto ma Kisumu. Ero kamano pija jochuma kuom kete kaendi achiel kachiel Eli Nyadua wacho ni ching manene machiel ka ntiere gwenge mag Siaya gima mako dhoge ni wang' ni somo mag mbalariany obedo matek piny wacho nego time gimoro. Ero kamano Eli Nyadua kuom kete Ramogi TV. Antinga palungre kaendi ni Vincent Otieno Chieng. Vincent ero kamano kuom kete Ramogi TV ka intiere e gwenge mag Bond wacho ni ching Manuel aneni eyo makare amor kaneno kichaki duogo somo no weche manyiro. Kamano Vincent anawantiere mane yweyo matindo kamano kuom kete Ramogi TV gi jima thoth moro otegi kaendi. Ero kamano Vivian Achieng wacho ni wach mar Juma Isi no to nego koro nono makare pesa to mit ndi lakini ano kanyal tere ne apisas mag obila. Ero kamano kuom kete Ramogi TV. Kikiri mabor pod wantiere kod mathoth e chenro marangi chwelo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million
million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e Badwa Mathika kod Badwa Manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. En jangolo mar ohangla mane omako piny kod wer achiel ma pod nitiere it ji mathoth. Kata kamano, penjo mokwongo ma inyalo penjori ni to nolal kanye. Ichungo kata dhiang' miltumo nade? Milal. Koro an ma etija, koro kawinjo mathume wake ma jogo nitie, amondo kanyo kabisa. Wendeno bende nokelo ne ber, koso pod osandore kaka thum ne wacho. Onyisa ba yawa kaunti. Ba kaunti watimo gang'o? Adhigo ire. Kuri nyen anakia gimora mora. E chenro mar ng'e jothumbewa, Ramogi TV omanyo ma oyudo ogola nyundo. Kendo miyowa mbaka matut mar wuodhe kod chakruok mar thum e ngimane. Ogola nyundo sirikal. Anti ratego. Ero kamana eni. Tuon ura ero. Tich abichni gi Solomon Atito Kafaya e Ramogi TV. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Tuno waseche moko ni wakwayo wegi tijegi mondo gimiwa pesa moro matin mokwongo mwanyalo ng'iewo go material gi kata koro modongo to wabiro tieko gi chopo gi mekwa koserumo to wamiyogi. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Erokamano nya koromogi kumedo kete Ramogi TV chenro marangi chwelo. Luoro gi kuyo mapek kwa kuchunya nyuola moko ariyo e kar dak ma Kibra toke wuot gi ariyo nyo lal miru nyaka kawuono bang' lal jumbe adek mokalo. Kaluwore kod lipot manochwal ka apisas mag obila. Rawerego mabende gin osiepe mangita gi del to gin joriemb apiko e kar dak ma Silanga kata High Rise. Neni kanyakla utino ma pinyrugo tarik 3 ma dweni kanyaka sani pok onendachgi. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero obila ma Kibra oramni jowadgi Malang'ata ema timo nonro wirani kono ema nochwele lipot mokwongo. Anyuola mar Wanjau Mwaura modak e kadak ma High Rise Kibra dhi nyime gi ywago reyo mokalo kendo lit manie chunygi kuom ndalo 21 mosekalo mono ginindo ka giparo wuodgi Moses Mwaura mane olal e yo mapodi ok oyangi nyaka sani ka en kod osiepne Boniface Ambaso. Moses Yande ong'ere kaka jariemb apiko e alwora ma High Rise gi Silanga kendo lal mare oyo min ode gi pek mokalo. Wamachilie tu jumi sina ratiba pa kuenda hadi sai nyumba sina mtu kunilipia. Kuom thuologi duto gisemanyo Moses gi osiepne Boniface to onge duoko. Tukaanza kukaa tukasema acha tumngoje labda atakuja. Ikafika saa 10. Ndio sasa tukaanza kuona hapana juezi acho mtoto hadi kila saa aje kosa kunipigia kuniuliza niko aje mtoto wako aje. Sasa nikaona hiyo si normal. Au kaanza kuniambia labda ameenda mahali. Mimi nikaona hapana. Nikasema Moses haji kuwa hivyo. Sasa kutoka hapo kuanzia usiku ndio tukaanza kumtafuta. Sasa hadi wa leo hatujimpata. Lit mar bedo janyuol nonenore e lela wang'un Moses Wanjau kolero ni gisewuotho kuonde duto kama oting'o subtende kuonde kano ringreji motho nyaka tesendo bila to giwok nono. Haipoa waingilia hii mambo. Mtu hata kama ni mwizi onesho yuko hapa. Kama alifariki watupatie. Tuzike wenyewe. Ama namna gani? Mwezi mzima hajawahi patikana ni mwizi. Ameenda na mwenzake hapatikani. So please just mturudishie vijana wetu and tutashukuru pia. Nilikuwa najua wote wawili but mwenye nilikuwa close sana na yeye ni Moses Mwaura Njau. Bang' chiwo lipot mar ng'at molal ka obila ne okon gi ni sim margi nobedo mangima e alwora ma Olympic kilomita manyalo romo 3 kama kowuok Silanga kama ne wachore nonegi mogik gotieno no. Bang' lal mar rowerego apiko mane gitiyo gotieno no mabende ne en mar Boniface Ambaso obila lero noyudi ka ojwang' e bath chiro ma Toi otieno achiel mabende Toi nowang'. Apiko no bang'e nochopo tesendo obila Kibra bang' ndalo 2. Apaya ni machre ni jumbe 3 mokalo Boniface Ambaso kaachiel kod nyawadgi Moses Mwaura none mogik jumbe 3 mokalo kendo gie sani imanyogi kendo pok onegi kod anyuola margi. Police station ya Kibra walipatikana na pikipiki motorbike ya Boniface Ambaso na waku inform familia kina Boniface pikipiki yake ilipatikana. So there's also suspicion, a lot of suspicion from their end. Toka hiyo wakati tumepata pikipiki huko na tujapata information yote. Anyuola no mako chung motegno kendo gidwaro ng'eyo adieri kama nade marowerego nitie. Na sasa mimi nateseka. Jua hadi sasa vitu kama Pampers mimi siendangi kazi. Hata usinirumie mimi. Urumie mtoto. Tunataka kujua the fate ya our family member na huyu rafiki yake. Ne walimo tesendo obila ma Kibra kata kamano jatendo obila ma Kibra Ibrahim Mohamed nolero ni wach mar lal rowerego gisewinjo mak mana ni nonro osechakore kendo itayo kod obila mag okwach kich Malang'ata kama ne anyuola notere ywak margi mokwongo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok Nairobi wadhi e gwenge mag Migori, jodongo mondiki chenro mar piny owacho mar Inua Jamii dwaro mondo piny owacho kelnegi omendano machiegni ka giywak ni gitiyo kod omenda mathoth e wuoth ka gidhi omo omenda dwe ka dwe. Jojuma nigi lero. Maromo jo Kenya milion 1.9 ma oting'o jodongo, Mike Gioniang kod mamoko mang'ao osendike bwo chenro mar piny owacho mar Inua Jamii. Chenro ni mano chakre higni machien osebedo ka geto bero ngima jogo mang'ao ma oting'o jodongo ka piny owacho miyogi omenda maromo 200 e dwe ka dwe. Kata bed ni omenda ni osejolo manjang' ngima jogo mayude moko jodongo e kaunti ma Migori ywak no omenda ne sani koro lamlam nikech pek mar ngima ka gombo margi en mondo koro piny owacho koro medo omenda ne. Iye oligi medo wago nikech otin mabe kiduogo kode yot to
nyikwayo negi kata mondo iwuoti negi ni kwara no be kamasara to gimidhiyo go ka tin moko kuom jodong mayudo omendani e bwo chenro mar Inua Jamii wach ni kuonde mag yomo omendani koro bor mokalo ka bende gitiyo kod omenda mathoth e yorego mag wuoth. Kumwakawe bor wakawe Migori to apiko kawo pesa mang'eny nikech kia apiko goli kaka teri Migori en siling 400 kiduogo siling 400 nenore ni en siling 800 siling 800 kadang imbi kawo pesa no mi chiemgo mi kawe matini chiemgo iduogo mna ot gi siling 1,000 ka wan gi kadiyo kuni nyalo kelwago kadiyo kata wachame kadiyo kata kidhiot tidhiot ka ok inwang'o asara mar wuotho matek mar pesa rumeyo. Brigita Ludo men achiel kuom jodongo ma oyudo omendani ben 2,000 kuom dwe ka dwe wacho ni omenda motiyo godo e yor wuoth ka oidho apiko koro rom nus mar omendani ma ichiwo kod piny owacho. An kura asechame diriyo to ok anene aonge kode kiseyudo 150 1,200 pogne japiko shilingi 800 koro 800 kwenda na kurudi tek. Koro deg yie deg ingeto wa pesa au wacham misara ka akadiyo ka moloyo dhi Migori. Koro waneno ni ka sirkal oyie to kelwago machiegni nikech wajoma dongo bende pachwa kaka rowere mating'o wago bing'e ni ginyalo malowa gikawo mang'eny moloyo kata kaka iko ningo oringe. Ywak jodongo mayudo omendani biro e kindeno mamoko kuom jodongo mane ondike chenro ni mar Inua Jamii higani wacho ni pok giyudo omendani ka moko kuom jodongo bende ywak ni piny owacho odagi ndikogi e chenro ni. Asetemo kaka nyalore mondo mi ayudie pesa no ma ji yudo ni otama koro kang'eyo gimomiyo koro an gi kwayo ni mondo sirikal oyiew ni ondika omiya bende pesa ni achame dhi to iriemba koro kang'eyo ni to itimo nang'o momiyo mondo mi ayude. Moko kuom jodongo mane ondiki e chenro ni dwe mar 6 higani wach ni gisebedo ka gidhi mondo giyud pesa ni kaka ne okonigi kata kamano pok giyudo omendani ka koro gidwaro mondo koro piny owacho koro ketgi e ler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado tong' waduogo Homa Bay. Riwruoge makeno ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Homa Bay medo jiwo lweny mar kedo gi wach gamo EMOU e kind jopuonjre manyiri. Ma en achiel kuom obadho madongo mar rocho somo jopuonjre e kaunti no. Riwruogego sani tiyo gi yore mopogore opogore ma oting'o timo limbe e gwenge mani kod midhiero ka igoyo mbaka gi rowere mondo jokanyo mamoko gidwaro mar tieko midhiero no ka jafwambo marwa Homa Bay Ali Abich koro miyo ler mawacho. Kaunti ma Homa Bay osebedo kod midhiero e wach gamo EMOU e kind nyithindo manyiri kendo e lweny mar riwruoge mopore mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho osebedo ka kedogo kokalo e chenro mopogore mag timo mar konyo jiwo jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Achiel kuom okenge mar riwruogego timo en go mbaka kod nyithindo manyiri ka gikelo kanyakla jokanyo sektas mopogore kama oting'o ruodhi kod jolupgi, jonyuol, bad migawo mar nyithindo kod jotend dinde ka chenro ma kamago gisebedo ka gitero gwenge mane kod midhiero mar wach gamo EMOU e kind nyithindo manyiri. Statistics from clan office wacho ni Ndhiwa nigi teenage pregnancies mang'eny kendo nyiri yudo teenage pregnancies sana ka gin e school. Wang'eni nyathi moyudo teenage pregnancy kata moyudo ich machon en shida ne anyuola, en shida ne en kendo en shida ne the whole community. Matindo kendo wabiro mondo wawuogi nyiri matindo wan gi chuo matindo be. We focus at ending teenage pregnancy and all forms of violence against girls and young women. Currently Homa Bay, there are about 23% of the adolescents they are likely to be childbearing. So that is a glaring statistics. Riwruok moro mok mar piny owacho mar rowere ma ong'ere ni Champion for Change Youth Network ka omakore gi mar Plan International gin moko kuom riwruoge mosebedo ka dhi nyime gi chenro mar konyo duoko piny wach gamo EMOU e kaunti ni ka gitiyo kod bad migawo mochung'ne chenro mag nyithindo. E kinde chenro mane gibago mar chiwo puonj e yore mag ritruok e kind rowere mane obagi e skund primar mar Ambusi e Kanchur Bura Mandhewa, migepe mag sirikal ne okone dwaro nitie matiyo kanyakla mar tieko midhiero no. Wang'eyo ni nitie gik mang'eny machando nyithindwa. Nitie kaka iketho ratichgi. Sana EMOU mwawuoye kawuono. Nyathi en ng'ama thin e higni 18. Ng'ata matin e higni 18 mano nyathi. Koro ng'ama oterore gi ng'ama romo kamano
to miyo ich mano child pregnancy kendo ng'ano onego bed ni mako kendo itere court. Jonyuol kaachiel kod jopuonj gi department mar joka children wapuonjo ji e weche mag rocho ratiro mag nyithindo kendo watemo tudore nyaka gi kanisni nikech kata muma bo wacho ni nyathi matin ok onego bed ni irocho ratiche kapok higni 18. Constitution mar Kenya bende osiro mano kendo wagombo ni mondo mi nyithindo manyiri osom. E kinde chenrono bende ne oyangore ni moko kuom gigo mamiyo nyithindo manyiri donjo e badho mag joma chuo oting'o chan ma opoko familia mathoth, aole kind rowere kod koso ng'eyo makoro migepego eko kedogo. Jowetewa moko ae familia mok beyo. Kosa moro uchandu gimoro ineno ni kadhi ir wuoyi odhi miya. Seche moko aole ineno ni ng'ane nigi mowir. An be atimra nade? An ere kika nya yudo mowiro? Idhi penje okoni ni an nadhi anindo gi ng'ama chal kama keke na yuda ang'owa mowir. Imbe kidhi tikia midhiero magino dhi kelo. Idhi adhiya ni dhi mi gima ni dwaro cha to kipo tipo ni yudo ich. Machielo ben koso ng'eyo. Jomoko ok oseng'eyo midhiero ni ma donje keny kapod itindo timre nade kelo. Kwen mana joma nyiri kende to gin joma chuo. Wapuonjo gi bende mondo mi jowa machuo bende mi ong'e puonjo makar kende mondo mi ging'e ni gine magichiwo ich ne nyithindo manyiri. Omiyo kawuono gimbe gibedo involved and amor nikech male champion bedo involved. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Machiegni wantiere weche mag ohala. Piny owacho lero ni oketo maine jiwo tije kara jiwo tie mar teko mar kido mar nuclear ma onge kod midhiero ne alwora kod oganda kochopo higa mag 2035. Teko mar nuclear yang kaka mano biro konyo jiwo medruok mar teko stima e pacho ka. James Keter ma en jata tije mar bad migawo motelo ne chenro mag teko mag nuclear Kenya Nuclear Regulatory Authority wacho ni Kenya keto tudruok gi riwruoge mamoko e jiwo teko nuclear maonge midhiero. Ne oloso romo mare gi jata tije mar kambi nuclear piny France William Magwood e bore Nairobi. Karomo bende ne oyore gi jakom mar rango chenro mag teko mar nuclear pacho kaendi Edick Omondi Anyanga. Man romo ma nyogi timo hotel ne romo mar weche nuclear ma dhi nywando piny Amerika kod pinje mag Afrika. Romo ibiro bagi pacho ka kendo biro ywayo jolony kod jokanyo e sekta no. We have our own timelines as a country. 2035 that we are able to operate a nuclear power program. So we must get it right, DG, and we look forward to deepening our collaboration with NEA and work towards a nuclear-powered country. We have seen that as they have embarked on this discussion, that there are infrastructures at the policy level, at universities and industry and regulatory organizations really are not prepared for new nuclear technologies. So they have a lot of work to do. And in that, they're very similar to where you are today, trying to build the expertise and the infrastructure to prepare for this new adventure in building advanced nuclear power plants. Africa has becoming extraordinarily important to the future of really the whole planet for a variety of reasons. But it's also a place that still has a lot of work to do in terms of economic development and electrification, and the effort that Kenya has undertaken to bring nuclear power to your country is part of a solution. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani,
Ikitikwa makuna. Exclusively on Viusasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811*273#. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kocha mar tim ma Bandari Ken Odhiambo yango geno mar biro rakore laro kombe mar lig maduong' mano mar piny Kenya season manyien kane oloso Odhiambo mokao kocha kuom John Baraza masane jalupne wacho ni gisebedo kod kinde makare timo ikruok ne lig machakore gi kod ira magibiro yawo kod tim mar Posta Rangers. Oyango ni dosei ma jotugo moko manyien auchiel biro miyo gi mijing'o e sectors mopogore opogore ageto margi mar loyo kombe. The boys wanacheza vizuri na niko sure by the time watu wanacheza the 5th game watu wataona different Bandari FC. Na our wish ni tuko na all boys in good health, both physically and mentally, then at the end of the day ni kupata results. Tuko na youth na experience, then uko na team ambayo miaka 2-3 hakuna mtu atakuwa naikaribia. Akora mogiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'icho welo parom kanyo koromo sadek e chenro moko mag imore nyinge Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka.